machalo nade? Anyalo wacho ni mago nitie. Mago nitie nikech mondo an at my age awe dalana nadhi e piny mawendo adhi tiyo kuro ok en gima yot. Nitie ji mang'eny mane nyalo kata wacho ni jaoda ni iwe dhako weyi e kako weyi. To nikech wang'ere kendo wadak in a way ma wa support each other. Kane nyithindo tindo ne a support jaoda modhi mosomo. Koro nochopo kama koro an emonego bed ni abiro malo. Dawach ni support maseyudo kuome oselona cultural norms kata societal norms nikech ka in gi kwe ot tinyalo timo gik mang'eny. To ka ionge kwe ot teka gik moko ma ji wacho outside gi expectation gi barriers ma ji oketo ni nyalo miyo tek mondi idhi kata mondi sudi. So anyalo wacho ni aseyudo kwe malber, kwe manyalo miyo adhi nyime kata agerra kako onego bedni Nyasaye ne dwaro kuoma. Watieko twak marwa otieno makawuono Dr. Elizabeth. Wachni mogik ahinya to ne nyithindo manyiri matindo kata joma mine matindo ma ahinya